Manyien ma en duol MCAs e od bura mar kaunti ma Homa Bay kore ma timo yiero mar spika manyien tich ang'wen jumani kanyaka sani ji ang'wen moseoro kwayo e lemo no manyocha odong' thuolo bang' spika Julius Gaya gweta juma mokalo. Mokuom MCAs e od bura no okoni gidwaro jatelo mabiro riwo wiyo MCAs go te mag od bura no ka moko kuom jopiny e kaunti no to bando ng'eyo ketho mane Gaya otimo manyocha omiyo MCAs oramo mathiche oko e apisi. Hali Beach ngida ko ya Homa Bay. Bangwe taw mar Julius Gaya kaka spika od bura mar kaunti ma Homa Bay juma mokalo kendo weyo komno thuolo ikruok sani koro dhi nyime mar yiero spika manyien ma koro biro kawo kare ka tich ang'wen juma ni MCAs e od bura no biro go ombulu mar yiero spika margi manyien kaluwore kod karan mar od bura no Hannington Day ji ang'wen ma oseoro kwayo margi lemo mar spika kendo sani ikruok dhi nyime mar biro yiero spika manyien tich ang'wen juma ni ne waloso gi moko kuom MCAs e od bura no wikit ng'ano ma de gier mondo kaw komno ka MCA Marojo Ward Tony Otieno wacho ne kaka MCAs gidwaro spika mabiro riwo wi MCAs kanyakla ka achiel kod jotije mag od bura no. Wang'iyo kendo wadwaro ni wayier spika manyalo tayo bunge. Nyalo tayo bunge ko ng'iyo ing'eni bunge nitiere gi members to gi honorable members to gi staff. Wadwaro spika manyalo tayo members of honorable members kendo ginyalo tayo staff mag county assembly ma Homa Bay. Tayo yo mane speaker and head of assembly. Head of assembly chalo kaka administrator. Administrator koro nyiso no give direction ne bunge ma Homa Bay. Kendo wadwaro jalno man gi lony e weche mag administration. Kanya wadgi ma Homa Bay town is to Erico Molo okoni dwaro margi en bedo gi spika mong'eyo chike matayo od bura kendo manyalo kelo kwe kod dongruok e od bura no. Achiel maduong' kuom gik ma dhi ng'iyo en ni to bende chike mag assembly kata chike mag standing orders mag assembly bodhi rito nikech mano gima duong' ne members mag assembly kabisa. Mar ariyo bende odhi embrace constitution of Kenya ma standing orders mag assembly olo nikech ero ka nitiere development projects kata legislative proposals kata chike ma assembly kadho ma nyaka olo kaka speaker to bende obiro luwogi. Koro bende seche ma koro gibiro biro ira ka gikwayo ni mondo ang' wagone gi kura mondo gidonj kacha nyaka wapenjgi ni about standing orders gik ma ging'eyo to bende issues mag members e committees maggi bende onyalo ng'iyo. Kata odoko ni ikruok sani koro dhi nyime mar yiero spika manyien mabiro kawo kar Julius Gaya to nyaka sani pok ong'ere malong'o gimomiyo MCAs ne dwa thich oko Gaya apise kapok ne okawo okang' mar gwetawo kendo moko kuom jopiny e kaunti ni dwa ni tend od bura no okete lela ne jopiny ketho manomiyo gidwa thich oko Gaya apise kapok giyiero spika manyien. Weche osebedo matek e assembly wan wapo mana ne spika marwa mar Julius Gaya o resign. Nok wang'eyo reasons behind resignation mar Julius Gaya kaka jo Homa Bay. Koro wan gima wanyalo kwayo od bura kapok gimanyonwa spika manyien gin ema ne ng'e shida mane nitiere e od bura marwa mar Homa Bay County. Nitiere gik moko ma samoro pondonwa kaka jopiny to wagombo ne mondo wang'e ang'o momiyo Honorable Gaya no resign kane oter motion mar impeachment. So there is a lot ma wakwayo od bura mar Homa Bay mondo ng'iswa ka bende gigolo pachgi e wi kit spika monego bed ni MCAs dhi yiero magetimo tich ang'wen jumani. Anyo getema gigo gi kwe mondo weche obed maber ma kata ka gikelo ng'ato to ng'ama gikelo no odhi obed abeda ng'at ma okete e yor kwe. Wan kwe modwaro Homa Bay ka nikech wadich gi weche mag dongruok manyalo riwo assembly to ing'eni kanyo koro ka ng'ama gidhi gi puodho maler ma gidhi giyudo ka ng'ama nyalo tiyo nikech ok dhi bedo abeda ni an abiro keta uru idhi ket ng'ama gineno ka nigi lony. Hali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.